Kamora mora ma intie jara Malolo TV, ma indien chino mar kuku mar wach, ka bende odiochieng' ma kawuono antiere kod wakili Charles Omanga, ka bende wadwa rango weche madhi nyime pacho ka indi koni kod kocha, mago eko mag siasa, ka achiel kod mago eko mag doho. Ageno ni achiel kachiel ibiro yudo puonj maber e chenro niri mar kuku mar wach. Arwe ki studio. Erokamano. Moso gando. Nyikora muga juang joera mar Lolwe TV kamora mora mowinjo wa seche gi eki, warwako uni machiegni uru mondo wapim wach kanyakla kaka oganda. Erokamano nya wakili, arwe ki studio kendo agoni erokamano kuom kawo thuolo mari mar biro. Wakili bro chako kod achiel kachiel wach mabende neno ka indi achiel kuom buk mapacho ka indi. Kane wacho ni siasa mapacho ka indi opong' kod weche gweko mag mibadhi, weche mag anjao ka achiel kod weche mag wuondruok kod akweda. Lerna wach machalo kama indi. Jeff, gimomiyo wacho mano en niya, king'iyo kata gima nomiyo nwa loko chik ni mondo jogo eko mane public service matiyo mobedo gi lek kata gi gombo mar donje siasa nyaka we office dweche auchiel to the general election. Gima nomiyo mano timore en ni ne wadwaro ni mondo waket pap ma uyanga, pap mamiyo jatugo mora mora thuolo makare mar loyo mpira koyudo thuolo no endo. Mar ariyo gimomiyo na awacho ni siasa mar opong' gi wuondruok kod mibadhi en ni iyudo ka tinde siasa Jeff campaign alone iyudo ka ng'ato wacho ni mondo campaign e constituency kata ward odwaro 30 million. Then Jeff, you ask yourself nito sama ng'ato wacho ni 30 million mano dwa mana spend for campaigns. 30 million ni otimo gang'o. Yudo ka geche madongo dongo Jeff gi mafuta mikete geche go eko, but at the end of the day yudo ka jogo eko ma jogo kura. Sama ng'at machal kamano mithuolo koro mar telo to yudo ka koro jibedo gi disappointment ni mar kare ng'at ni noko be offer himself mondo yere ni en jago no endo man gi lony kata dwaro ni mondo otine jopiny oketi e lokruok mag telo. But iyudo ka koro dhi yiere nikech pesa ma en godo gi campaign manoketo. Mabende kose yere to bro dwa mondo duoke. Mondo duoke. To more importantly Jeff, iyudo ka samoro be pesa gi ok magi. Iyudo ka jo mibadhi moko ponde dier ng'egi. Kong'eyo ni Jeff Lombaka is a popular candidate kendo dhano ere, ma the only undoing mar Jeff en ni Jeff onge pesa. Koro ng'ato ponde toki to pump millions into your campaigns. The moment moyieri Jeff, koro ichalo ng'ama ni agenda ng'ane. Nikech mokwongo dwa ni mondo 30 million ne chodogi, to 30 million ne ok kende ma mondo dogi. Ohala bende dwa no meke because it is an investment. Koro mi yudo ka jogo machung' jochung' matin atamalo abich kende e jogo miyudo ka obiro dwaro telo ni gin gi gino e chunygi mar ni gineno ni jogegi pok oyudo telo no makare kalure gi jogo magisemiyo thuolo. Jeff, mane momiyo ineno ka nche wachakwa loko pend chik mar election campaign finance regulations. Election finance regulations Jeff, asebedo ka wachoga kata kunde mamoko ni en gino endo monego bed ni josiasa waduto gi jo political parties waduto o support ni mar gini dhi kelo kwe kendo dhi miyo weche wa mag obedi weche goeko ma ok obedo dominated gi ni how much you have, but bedo ni ere gima you can offer. Not offer in terms of money, but giminyalo offer kuom telo makare manyalo kelo mor ne joganda. Giminyalo timo ne jopiny. Koro mano miya golo paro no endo kaseng'iyo. Gima dira ka indi Charles wakili ni kata ka bedi maindi e wach manitiere. Ine ufwenyo ni nyaka kata ka warango yiero mane watimo. Wawe wacho kata ni we watigi yiero mar tarik 8 mabende no yiere jod bura kachiel kod governors. Iro ni ang'o momiyo jotelo mabende samoro weche mag mibadhi oseluoro. Gine jotelo mabende kogando chako dhi debe to gine jok miyudo kochako yiero. En mar gimina na ndekone. Ni mar ok yier jogi ni nikech gin joma nyalo telo maber. To ng'ama osebedo gi mibadhi ni, what that means en ni ng'ane nigi pesa mang'eny molo ng'at machielo mosechamo mana msara. Koro ng'ane yiero nikech en gi pesa mang'eny. Kiwango mar mwandu ma in go mamiyi. Kiwango mar mwandu ma in go nikech tich midhi tiyo ne jopiny. Ok tich midhi tiyo ne jopiny. To mae momiyo ne wawacho kata noganda marwa. Ni governors mwayiero wawe yiero ng'ane ni ng'ane ong'e miel, wayiero ng'ane ni ng'ane chiegni gi ng'ane, wawe yiero ng'ato ni ng'ane notiye board makama noloso pesa. Gimonego wang'e to oyo kalure gi gigo mwadwa no tim. Kwang'e weche mag nderni infrastructure, kwang'e weche mag pith, kwang'e weche mag arita kwe, kwang'e weche mag dongruok holistically tinne e konde gete. To wang'e ne jago ni endi ni jago molony morom. To iyudo ka makosa ma ji timo kwan kende ka oganda, but jo Kenya mangima. Iyudo ka ng'ato iyiero ni ng'ane nigi pesa mang'eny, ng'ane dongo neno bunge dalane, bisene binge ni properties mang'ano nego. Koro idhi yudo ka jowa ma dwaro yiero jago no endo man gi lony manyalo kelo telo makare. To mae
en gima ok wabiol yuago noganda wa mondo mi ka samwago koko kata ne chandro kolo wa kata weche wapoko de makare to wa blame ourselves ni poko yudo opportunity mondo mi wago jogi kogno mwang'ini ka Jeff Olumbaka owacho ne dwaro kom to wang'iyo Jeff kaka jago nendo man gi lony e yore go mag dongruok jago nendo osebede ngima makare jago nendo mapoko weche mag mibadhi because there would always be a temptation kinga mana kaka paka mosegado remo there would always be a temptation ngani kada nyithi gwen matendo moto ineno kodwa no luchro mak moro nikech lewe mar remo cha koro ko yier jago nendo manosebedo wach mora mar mibadhi to lewe mar remo miluma cha pod miyo osol wete agulu mar dongruok mar ndara mar gero dispensary mar gero nursery ECD centers agulu no endo mar loso weche mag pur nikech wan kaka oganda mokongo lope ng'eny malich monego benwa bede weche mag pur to nikech jotelo mwayiero gin jogo eko mo prioritize jopiny gi kech machamo ji gi prioritize ni to dwa gerango how much properties modhi acquire to dwa riembo gari maduong' maromo nade Jeff mane tabu mawan godo kata insane kiwacho ni dwaro kom Jeff nigango ok wacho Jeff chatadier onyalo telo maber Jeff nigango gima doni mondo mi apenje ni ang'o miyo wan kaka oganda o kata ni joluo kende oganda duto e piny mar Kenya ang'o miyo wa embrace mibadhi jogi ke jok modwa ni mondo wa uplift e odiochieng' kodiochieng' ok wanyal yudo ng'ama chung' to siemo ni oyo ng'ane in kama okisebedo maber gi pesa mag jopiny in koro we oketi kando ang'o miyo pok wayudo jok manyalo chung' to wache dieri machalo kama gima miyo pok watimo mano ok ni ok wanyalo but our intellectual configuration indoctrination marwa nosebedo kwadongo to ketwa siasa ma oketwa ni mondo mi yiri nyaka ibed jago no endo mokongo ka ok wach mar pesa mokongo ting'eyo ni to osiepegi kuom jotelo mag chama tichiegni go maromo nade koro ka japiny ok ng'i no oyo an gima dwaro dala waka chirni magwa mamine wa usie kiten nigi electricity gi yore kaka giwuotho ka gidhi ok ne kare ng'ane ni kwa yiero to dhi hakikisha ni chirni magwa ne kare oger maber koth ok go mondwa mine wa bende koth go nyimine wa be koth go but wadhi yudo environment makare lwasi makare mar timo ala to wakuongo wang'iyo ni mondo mi ng'ato mithuolo isewuotho machalo nade gi party tichiegni gi jotend party maromo nade to in gi pesa maromo nade ang'o ma in go Jeff aparo ni kwa chako this discussion wachak twagne koro wachake twake yo makare mok ng'ini ke chako twagno to samoro ori ke itiyo ne ng'ato ke timri nade but gin gik ma serious ma wan kaka oganda to problem ni ok en ma kaka oganda kaka nyikwara Mugajwa kende ene Kenya mangima koro momiyo wacho ni those people man gi goodwill jomoseneno na dieri onego wachak pimo wach chako pimo wa Jeff kaka watemo ne kaka utu mag fwambo gi keyo miyo wa thuolo nendo makare mar puonjo oganda wa koro ka wadhi e yiero mabiro kata kaka pod wabiro medo dhi ok dwa tieke go kang'achiel but kwa go mbaka ni endi kwa puonjore to ayawo pach wang'iyo no oyo to ere gima ber ya wach ma wakili wacho ni to ere marach kore kawo maber tiwe marach wakili wana kanyo ne ero gima dwani mondo penji gima miyo aneno na wan kaka oganda wasegore piny nitiere thuolo mabende osemiwa mondo mi wayier jotelo mowegi en kinde mag yiero wang'eni waneno kane wan kod jok mane ochungin giwegi bende independent candidates jogi ekine uthiro ma onge kuma ne gidhiye kare dakwa mi gi thuolo mondo wach ni oyo nikech koro wang'eni jok motenore kod duond od bura nieri ema samoro dwani mondo mi ochako dhi oendeleza weche mag mibadhi dakwa kaw jok mochung kendgi makodhi to ok wach ni an Charles Omanga no yiera kod otiko mar UDF koro nyaka apay allegiance na UDF ang'o momiyo nwa weyo jogi ekima no chung kendgi giwegi en rach mar siasa marwa Jeff ni mar king'iyo kata gwenge mamoko je independent candidates odhi kendo mang'eny malich to wan gwenge wa miyudo ka kuneni ni ja independent to mano either inandhoga kata ori gi joma moko mwa passive as enemies ni mondo emori tena ni wan joma nyaki beda ng'ama luwo lai opara chiel make ego matin te ng'ama rach Jeff adwaro ni mondo mi nikech ing'eyo kata weche mag siasa kata historia ke kawo gini keto e gimiluongo gi dho asungu ni philosophical context philosophical context mar wasebedo kwa ong'iyo ni wane joma osebedo kogore ne demokrasia mar pinyni king'iyo kata jotendwa madongo moko nowito ngimagi yosetemo ka wabedi e kedo ni goganda moko mag jo Kenya but ka wane mwamako tunguru hapo atelo mbele kore momiyo yudo ka it is a sad thing onego yud ni gwengewa e kuma ji are much liberalized ji are so democratized that
onge gimoro ni kichung kaka independent tingi kaka ndhoga but mano konyiso ni samoro andhoga moko kikrega ji jo kikre Jeff mama no kambe okanyal tamora to kapok wawacho ni ng'ato kikore to wakwongo watimie nonro nikech magi wuonewa magi wedewa gin joma e polo to kel kuomwa gin joma wang'eyo kaka gisewuotho wang'eyo kaka gisedak wang'eyo wetegi wang'eyo gin jo kata ka en jawala waseng'e kaka gigo ohanda margi koro kwasekwongo watimo wa interrogate mo analyze these individuals kwakono oyo mato kaka lewe kikore ni mato ng'amor to koro watamo erokamano wakili wabro kawo yo matin ka itwa duogo kwa duogo cheno mar ariyo wabro rango weche go koma buche madhi nyime do kaachiel kod paro no mar pogruok kaka cessation sani iri koro wacho ni gwenge 40 ewi gwenge 40 kod abiriyo dwani mondo secede negi wacho ni gibedo marginalized gineno ka uthirgi kendo gidwani mondo mi gibed kod Kenya margi mong'ere kaka the People's Republic maendi en kuku mar wach. Kamoro moro ma intie jera Malolwe TV wachako duoge thuolo mar ariyo ma indien cheno mar kuku mar wach kod Jeff Lombaka antire kod wakili Charles Omanga mabende warango godo weche madhi nyime pacho kaindi kone kod kocha motenore kod mago eko mag dongruok kod mano eko mag siasa chakar wakili Mosoganda nyikora Mugajwang machiegni uru kendo kwadhi mbele gi pimo wach wakili arwaki kendo adwani mondo mikori nyiswa ler makende ni koro wadonje weche go eko mag pogruok kata go riti kwa kete dongere to cessation mabende koro paro moter ne IEBC mabende dwani mondo miutere nyimod bura kod jaod bura ma Homa Bay Town mano Pondo Peter Kaluma wacho ni gwenge 40 ewi gwenge 40 kod abiriyo dwani oseside giwacho ni gi ol othirgi ogine ka weche mag dongruok dhine gi makare gidwani mondo mi gibed kod Kenya margi miluongo ni the People's Republic pachi e wachni mokwongo pacha ni chiko yie matimo mano chiko yie ne jo piny moramora mofil ni gwenge gi okosebedo well represented nikech the responsibility of government mokwongo is to unite the nation and to ensure equity tene pok makare ng'iyo ni oganda ni ikete achiel kendo pok bendo toko en toko makare ok ni ng'ato toko kapok jomoko chiemo teno seduoge nuoye chaki mede to jomoko pok ochiemo ji moko pod opango laini koro Jeff kuom kepacha mokwongo gini en gima ni kare en gima ok nie tok chik mano mokwongo en gima chik osero koro kaga en gima chik osero Jeff gino chak terowa koro the next question the next question en to gik momiyo koro oganda dwa pogore gi begin justifiable begin gik makodhi otim nonro tiyudo na adieri there is nitie akwede nitie pok mok ni kare to nitiere bende weyo jomoko ka gima ok gin oganda be nitiere discrimination be nitiere marginalization but that unfair distribution of resources is there that exclusion benitie jomopogi ma uno ka gi thuolo nitie to uno koketo koro magi kochako ng'i Jeff tichaki ng'iyo ni to be is it justifiable justifiability mar gini tenene king'iyo chik gi gik momidwa time to king'iyo gi the circumstances and the timing is it right koro Jeff ata paro ni en paro man kare ni mar oganda oseywak mang'eny kinde ka kinde but mano konyiso nikech bende kapok ji opogore to nitiere kendo be grace period moro kanyo memiyo ga igni at least 5 years ing'iyo ne to bunyalo winjo bunyalo lose weche machendo momiyo udwa pogoru koro thuolo no ichaki miuga ne mondo uwuo chala ka gima du pimo wach chalo divorce kapoko wajo ni ng'ana Jeff koro weri gi minodi to nitie thuolo moro kanyo mimiyo mondo go mbaka upimo wach mondo ng'in to oyo be winjruok nyalo bedie mudogi achiel ka koro odhi obedo ni winjruok otamore tikono oyo kare koro wachak wadhi step boundary delimitation ing'iyo ni to boundaries bobedo kanye tichak ing'iyo ipenjo
gwenge kata counties madwa secede Kenya rukasa moro moko chako dhi loko paro koro ko 40 35 makoro kone wato wayi paro ne 40 ma bende ondiki gi eki bende gisewinjore gi duto ni oyo wan wadwa ni mondo wasecede koso mama na pach opondo kaluma ni aparo ni gwenge 40 gi eki winjo ni gino thirgi be pani winjruok makawano osebeti Jeff okapar ni en pach opondo kaluma nikech opondo kaluma mondo kane kelo kwayo ni to ken gi mochiew kata leko gotieno kata neno to paro ni aparo ni before kapok njo gini obedo lodged formally there had been that debate and a discussion no chage gi economic expert moluor David Ndii and magino nen gi moganda no donje makata kinyo jo gwenge go mag Mombasa yudo kanche gi sechako wacho la dhok machalo kamano koro ken pacho pondo kaluma mar ariyo gima wanyalo wache ni there is a period nitie thuolo moro kanyo ma gwenge gi eki nyaka bi bed kaporo wach ibiro do ka gini kose duoknegi tedo ka gwenge gi eki koro mithuolo ma to debate nikech gwenge eki ngeni gin county government ibiro do ka mingi thuolo ma debating this thing in their own assemblies man ne gimilo le people assembly those among the things ma will facilitate this process tene duonde go eko makoro ibiro porie wach machalo kamagi koro ka ji duto dhi obedi achiel kata ka ariyo moko chako koni oyo wan koro wawinjore gi joma moko wadwa dok kata dek moko kata moko bo medoro join the danger mar moko medore donjo join no teni kendo wabiro chako bedi achiel ke pachwa duto temre nade obedi achiel koro en gino ma ok nie tok chike en gima chiko puodho en mani koro en gima nyaka wami thuolo mondo wanen to biro bedo nade nikech pod nitie other processes engagement discussions manyaka timre wakili en pinje mathoth ma wasenene weche machalo kama giki kadwa timore machalo cessation gik waneno ka ok gin gik ma biro kod kwe iparo ni marwa ni area how different is it ni eno nyalo biro kod kwe maonge kod weche mag tungu gima nyalo wacho kanyalo wacho ni tungni ok nyal bedie nikech ing'eyo onge sirikal moro amora manyalo yie kata recently neno ka Catalonia in Spain koni now they want to secede from Madrid koro gidwaro ni mondo gibed gi pinygi kech gi feel ni telo mar Madrid ok osedhi kodgi makare osethirgi jotendgi ok omi luor jotendgi ocha jogi bedo slaves koro ok en gima nyalo biro gi kwe nikech you don't expect ng'ata mondo pam to wer kawacho ni kare diuru kata wan wadong ibiro do kantie resistance but the most important thing in Kenyans have been peace loving wajomoero kwe kaka oganda mar jo Kenya koro aparo ni erwa mar kwenu bro miyo wa me dialogue an opportunity kata ka wakwedore kata ko winjire wachni to ko winjire wachni e yo mar lweny but wawinjire wachni e pogruok mar ng'eyo kata e pogruok mar paro koro aparo ni the environment mwasebedo godo gi kwenu bro miyo wa a perfect opportunity mokwongo kata dialoguing mar ng'eyo to be wanyalo winjore weche mamiyo wadwa weregi to ka wawinjore ere okenge mwaketo manyalo miyo walosgi mok ni jomoko feel ni obedo betrayed kata ondhoggi kata wuondgi in the process momiyo gi abandon giweyo wuoth machielo ma gidwa wuotho gichak giduoge ma to ka giduoge yorne koro gedo kayo machielo chodin koro miyo pod an gi paro kendo gi yie ni gini biro bedo kare Jeff koro wacho ni gima ing'eyo gadieri ni weruok kata pogruok oriti ok en gima nyalo biro e yor kwe ok onyal biro e yor kwe but wan kaka jo Kenya kaka oganda moero kwe aparo ni kwang'iyo kata historia kata circumstances mag pinje mose secede kata mose barore kata Sudan gini pro ka gin pinje mose bedo gi koko koro momiya wacho ni marwa ni biro nyalo bedo gi pogruok kopone kwayo ni odhi mbele nikech wasebedo jo moero kwe Kenya oero kwe koro kata ka ji nigi pogruok kiparo to solution mare ok bed ga weche mag lweny but solution bedo ga bire mesa kendo ji poro wach koro aparo ni opportunity mar poro wach no will still get an opportunity to prevail in all this process. So in kaka wakili Charles Omanga to in kaka Charles Omanga in wuon ma in ja Kenya in bende you are entitled to your opinion be paro ni wasechopo kamone go be ni koro wagore urito Jeff aparo ni more importantly okapano chopo ahinya kamone go be ni wagore uriti but gima nyalo yiego en ni gwengewa mamoko kata gwenge mamoko ma Kenya bende dwaro wachni okosebedo kanya kanwa yud loch marwa okosebedo kanigi thuolo makare mar bedo e sirikal kata winjo ni sirikal marwa kata sirikal mwagone kura
ose represent maber mo value kura mara kata my well being. Kura paro ni mano that is the challenge. Gini more importantly about the political correctness and the politics of exclusion. Kadi ne bed ni siasa marwen siasa marrewo ok mar kwedo. Aparo ni gini dine okochopo kama ochopiene. But I still hope and believe ne gigo eko manyalo me wakwedre gin gik mapod nyalo duoko wa mesa muawuo mondo wane kaka way forward. Way forward. Wach mogik ka bende koro edwane mondo mi idhini to wach mar boycott ma bende oketi kod Jonasa ni nitiere mwandu ma ogidwa ni oti godo. Uparo nade in terms of economy kachiel kod rango oganda ma bende samoro ne tiyo kod mwandu machalo kamagi. Bende wan kod jok manondiki kembe machalo kamagi ki ma bende use mention ni gin kembe modwa ni mondo mi kik oganda associate godo. Jeff, mokwongo weche mag economic boycotts, those are tools ma to push the government kata sirik telo no endo moko sebedo makare. Gin gik mano setiyo US, setiyo kata penya moko, koro it is not unique to Kenya. More importantly, en sama iweyo product moro idhiye machielo. Mano okunyiso ni koro economy pesa onge. Nikech iwe ng'iew ma tedhi ng'iew macha. Sama ing'iew macha mang'eny timisi joka nyaka ndik ji mondo migi good enough supply. Koro iriembika to opportunity ne kocha. Is it assured? It is assured. Nikech these people, Airtel for example, must employ people. They must create more agency. So agency gibiro dwaro ji to joma ibiro lege to Jeff, sama in Safaricom to ng'ato bokoso tich kocha. So in mari makoni ni kocha ng'ato boyudo. It is not about, that is why I'm saying selfishness. It is not about me, Jeff. I am because we are. Iwinja. Tendeni antie nikech wan. Kore momiyo sama wang'iyo gik machalo kamagi nyaka wang'iye ne to it is not just about Charles Omanga. It is not just about me and my people, but it is about us. Kadipo ni comfort mara. Inyo ganda mang'eny moloya anawuon. Afadhali waduto wadhwa bedie chandruok cha, but bang ndalo machuok to gik moko dugnwa makare. Nikech what I believe en ka gino bedo felt kata ge ubed Safaricom kata whichever kembe magini dhenyo tibro kabro miyo jogi koro giduogo into the sense mondo gitim gik moko correct. It means it is an opportunity for them also to correct. Nikech gimomiyo ji weyo gigi en ntiere achiel ariyo mane gitimo marach, but ka koro gidhi gilokre ma koro giduogo gitimo gik maber to ni gik moko bro dhi makare, to be mano miyo koro kembe ji bedo gi level opportunity. Koro monopoly mar ng'ato koni anan Jeff Olombaka an ja LTN koro ng'ama lich mongo koro emomiyo ka station de mamoko bende nitie. Koro sama iwuoyo makelo kara jatwa kaka an kama to wawuoyo ka wan gi joma romore mok ng'iyo ng'ato ni piny to ng'ato ni malo kamano. Agoni erokamano ng'enya wakili Charles Omanga kuom kawo thuolo mar achiel kachiel mondo mi chopi studio mondo mi wawach weche madhi nyime e pacho kainde. Ageno ni kwacha kwa luongi tibiro yudo thuolo erokamano gone oganda abiro biro nyikwara muga jwang johera mago mag Lolwe TV kamora mora mwinjo weseche gi eki machiegni uru kwa pimo wach nyaka oganda bongo nyaka laga mi thuolo machielo oritu masani an Charles Omanga okil Kamalaw. Erokamano.